Okay, koro Gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kwayo Jatend piny William Ruto kod nyawadgi ma Uganda Yoweri Museven mondo many kaka itieko rochruok arita e nam malolwe. Kanolose dho wath mang'eri mayudore kar chung'o dura ma Suba, Wanga owacho ni arita ne jolupo en yo achiel mar bero lupo e nam lolwe. Fredrick Omondi miyo ler mar wachni. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga koro kwa Jatend piny William Ruto kod Jatend piny Uganda Yoweri Museven mondo olosi kaka ginyalo tieko weche mag arita ma onjawre e nam lolwe seche ma jotelo go dhi romo e kinde nyasi mar Piny Luo Festival ma idhi bagi e kaunti ma Siaya. The issues that prevail of security on this lake, we cannot fail to speak about them. The issue of security on the lake, we continue soon. We know that President Museveni will be here in Siaya together with the President of Kenya, together with Baba, who is going to be the President of Africa. We want this issue of security on the lake to be a major agenda when the presidents are here, so that we know that our fishermen, when they go to fish, they are not attacked, they are not taken away from their fish is not taken away by our neighbors. We want to be good neighbors to each other. Wanga oloso e sikund primar mangeri mayudore e kar chung'o bura ma Suba South, kuma ochiwo osera 12 mag pidho rech ma ong'ere kaka cages ma omuonyo omenda maromo $30,000. Cages go igeno ni dhi ting'o rech maromo 30,000, ka iwacho ni mae e yo manyalo medo yuto ne jolupo kod jopith mag rech seche ma kwan mar rech dok piny e nam lolwe. Each cage will carry about 35,000 fingerlings, each cage at a cost of about 2.5 million, a total investment of about 30 million shillings for this bay, Ngeri Bay, to have these fish cages on the lake, so that our fishermen are transformed from just fishermen to fish farmers. Given the challenges of climate change and what is happening within the lake at the moment, the reduction of the number of fish in the lake, fishermen are frustrated, they go, they come back. So I think this is a very, very important day for us as a county government, together with our fishing community here in Ngeri, for the support that we are going to be providing. Gavana no bende owacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay dhi medo riwore gi riwruoge mamoko mondo gimed chwalo chenro makare ne jolupo e nam lolwe. We are looking forward to partnering with our private sector partners like Victory Farm, so that this can be done in a way that continues to conserve the ecosystem on the lake. Jakom mar dho wath mangeri William Ruto bende odwoko erokamano ne Gavana Gladys Wanga kuom tero negi cages, kowacho ni cages go biro konyogi e pidho rech kendo medo yuto margi. Gavana anatupenda kama wavuvi. Kwa kweli tumeona leo ametupea hii cages 12 ambayo cage moja itabeba samaki kiasi cha 5,000. 35,000 fish. So it will be good for us fishermen, because we'll have our fish ready for market, we'll have money with us. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Ngware mar ndiga ne umbe lach higni buora mokalo kendo ne en yor chopo wuoth mapiyo kane apiko pok odonjo matut e